Mama en gima leke manokelo. Lek emanokelo. Dhano 19 ma be kama dane wuoyo kodi. Ini wacho ni dhano 19. Yes. Sirkal wacho ni gin ji madhi 10. Koro Ng'ano ma wacho adier ka. Sirkal the prime suspect. Kata mana sani trust mar sirkal osedok piny, kendo ng'ama trust sirkal mano chal either sympathizer mar sirkal ama ng'ama oir. Because kata kiwe wach mar Mukuru, wan gi nyathiwa modak Rongai mane polis ogo risasi. Rais wuon jatendwa William Ruto okia kata nyathino notho, nopenjo ni pod ongima koso tho. Mar ariyo, kane wach mar Kware ochakre, statement mokwongo mane rais owacho, nowacho ji adi? Nowacho ji 9. But in the real sense, on the first day man chieng' tich abich mokalo, noyud dhano 6 okinyi, 2 saa 8, coming to 8. But en owacho ji adi? Ji 9. Koro sirkal emomiyo wan kae mondo wang'is jopiny adier mantie, niwach gigo timore ka wantie on the ground. Kendo okan bystander ama ni warito information from the desk. Iseneno kata on the second day, on Friday no, kane wawok kanyo, then on a Saturday, kane wadok, jopiny no riembo polise morwako uniform kendo moting'o tear gas. Kage wacho ni un emusebet kuchama soya ka, to dhano kalo kod bodies. Because kama Kware mi wacho ni, akeni bise chopo kuro. Kidonjo Kware dump site, tikali the police station. Then 100 meters away a dump site. To mondi donji kakacha, benentie get molos. Yaka kendi donji. To bang get no, on the other side, okinyal donjo because dano gedo. Manguson gare madkal kotingo mzigo onge, inyalo nakalo getielo. And the other side, to an estate. Moger boketi okuta. Then to diere kakae, it is more of a swamp. Manga madi access onge. Manga makalo nyaka kale do police station. Nyaka kalo do kakae. Madonje gedo no. Exactly. To joka bengusu wane, ni onge giman gi pesa moloyo taka. Ma police station man kanyono, juogo jotaka monge gare makalo, mok gi juogo, kendo mok gi ng'iyo. Koro nyiso ni to motingi dhano be ging'iyo koso mano koro ng'iyo. Koro mane penjo. Emomiyo police gi sirkal dak wacha adier niwach ginie prime suspect. Emomiyo kata nakawuono kineno news ma saa 3. Wan gi nyithiwa manoneg Kitengela. Tiwo do macho ne Kitengela. To kanonege police kokele city muchari kakae, mania kod my monitors ne kakanyo, to police wacho ni mwili ni register as unknown. Kendo wacho ni gigole Juja, kendo gichako genuoyo ni mwili neni ajali. Onge ng'ati miluongo ni unknown ibwo sheria ka. Wana kod unidentified. But ikelo kora mar unknown mondo mi had time to prove. Waneno kataka family obiro, wacho ni manyathina. Thing is in how do we prove? To wacho ni our body ni pod fresh, I can see the face. But the police gematimo gindiko ne an unknown, kandikon unidentified, kain code ID, gikwalo, gipando, gindiko location mopogre, kendo gindiko cause of death bende gindiko gimopogre. Koro at this juncture, onge ng'ata ma wiye ler manyalo trust police ama sirkal. Emomiyo jopiny te trust mana human rights organizations, witnesses, media, to kwanyal trust police kod sirkal magin culpable i crimes masani koro mako.